goli kapok higni 5 otimang'o orumo. Koro kanye mawantie ineno ka buche ng'enye kot, nitiere kata moro biro kawuono gisechopo hapa ni 23. Senate be ineno ka nyoro speaker nowacho ni onge teko moro amora manyalo chungo duolni kuom bedo piny mar timo gima gidwa timo. Chalo na gima nowuoyo kaembo neno ni ka ng'ato temo to wan ok wadhi chiko itwe mano, wabiro bedo kiny mondo wawinj buch jalup ker. Itemo wacho professor ni court ok nyal chungo process madhi nyime Senate machakore kinyne. Court speaker nowacho ni ok gibiyie. To court aneno ni giteko mar chungo. Nikech court ema supervise chik, koro court ni giteko. Be ginyalo chunge, ok ane ka gidhi chunge. Gimomiyo nyoro na neno Kiambu High Court ka be ne nitiere achiel kuom buche mane chungo ma to ja Kiambu High Court wacho ni yawa duol oselosi. Teko mar golo ng'ato ni ben teko ma katiba ma watiyogo ni emokawo keto ne wabunge. Koro miyo onge gimose kethore, kauru buche gi tete ruru ne panel cha, ne duol cha, mondo ng'i. Kawuono aneno ka nitie moro be mana makamano, taneno ka tek mondo court gine ni koro case mar namba 24 ni gibukre ni kora chungo Senate. Gibro wacho mana ni wewe Senate odhi nyime, ka nitie gimokethore to wabiro nono chik, wabiro winjo ka sa ochopo. Waduoki mana chien matin ka pok